Chal mar somo e skund primar ma Soin Sigowet e kaunti ma Kericho ne orochore bang' yamo mager manomanore kod koth maduong' mane chwe otieno ma piny oruodo kawuono nowalo tat kilese moweyogi nono. Midhiero mar yamo magerno oweyo jopuonjrego ka koro gionge kama ginyalo taye somgi ka ochuno jopuonj mondo omany kuonde mamoko mag taye puonj. Jopuonj kaachiel gi jopuonjrego koro kwayo sirikal mamalo kokalo kuom jatend jogweng' Hilo Kemei mondo omi odonjre e wachno kapok midhiero omedore. Darasa letu lilibebwa na upepo sababu ya mvua nyingi ilinyesha jana usiku. Madarasa matatu yaliharibika na wanafunzi ambao walikuwa nasomea hiyo madarasa wamekosa mahali pa kusomea. Tunaomba serikali tusaidie kutoka ofisi ya MCA yetu Rogony, pia ofisi ya MB Sigowet Soin, tunaomba usaidizi wako, na pia ofisi ya governor na pia ofisi ya senator. The classes which were damaged were grade 6, both classes grade 6 and grade 5. So if there is any assistance from the government, we are appealing that we get some donors so that we renovate the classrooms which were destroyed. It is now very fortunate for the children because it is something which will make the children miss a lot of missed classes. So I think the BOG members will report maybe in the next 2 days, and we shall sit down to find out what we shall do in order to help these children so that they cannot miss classes.